internet. Kizungu wacho ni odwaro noket records mawa obede e mbui. Aparo ni en idea maber, to bwana President Uhuru bende nochake through Huduma Center. Koro mano to wamiye nikech generation wa masani gihero gik matimore e mbui. Mak mana ni wiwa bende kik wil ni mama nama jaigni 80 mane village samoro ni gimulika mwizi maonge mbui. Koro mano ben nyaka wabed godo in mind. Koro ani in a nutshell adwa ni mondo jatelo manyo jogo miyowa wadwaro ni mondo bed gi policies that are realistic and achievable. Because policies ngeny, so sometimes we wonder whether he'll be able to walk the talk. Wadwaro ni kaka bwana machielo maunge studio kanyo wuoye food security. Wadwaro ni mondo jatelo obed gi an elaborate plan to contain food insecurity. Nikech modenyo onge raha mar mbui. Moyienge man gi raha mar dhi ng'iyo sim kan ng'iyo mbui. Wang'eyo ni kata nyithindo modenyo bende ok dwa dhi sikul. Koro sirikal nyaka para ni matut, to nyaka tudre gi jopiny, to nyaka tudre gi jopur bende. Mondo par mana kaka options moko mwanyalo kelo go food security. Kata ka bando tamre, wan gi bel, wan go muogo, wan gi yore moko. Mondo oger jopur